Migawo mar thieth koro wacho ni e ndalo mabiro jo-Kenya ibiro chiwnegi opande kaluwore kod nonro mondiki e sach nyuol. Kane osiro wach mosebedo mapek e pacho ka e dayo dho ji, migawo ma migawono olero ni chenro manyien ni oting'o kaachiel kod choko nonro e sach nyuol ka en okang' mageto neno arita makare. Maeri obiro e sama migawono wacho ni kit dayo dhok no ok en mana ni itimo e gwenge ma nyandwat ma Kenya kende kaka iparo kod thoth ji, kata kamano e gwenge duto ma nitiere kiew. Kaluwore kod jatend migawo mar arita Kipchumba Murkomen, chik manche nochiw kod jatend piny e dayo dho ji mawuok nyandwat ma Kenya ne ok en siasa. Owacho ni piny owacho oketo wang'e e arita mag tong' ma Kenya ka nonro ma kamago ibiro tim kinde ka kinde. Also responsible in ensuring that Kenyans enjoy rights equally without undue discrimination. We have enhanced the Huduma centers across the country. We have also digitized these services. So it's very easy now to apply your ID from the comfort of your constituency, and all the documentation is sent directly to